koro aparo ni udonga ahinya achiel kuom ting' ma udong' godo gin keto kendo nono piny owacho ni e yo manimba ahinya. Kopo ni nitiere gik maricho mathoth ma samoro nyalo nenore ni gidwa ni gitim kata po nono ni nyalo bet ni ng'ato nyalo kiere yo achiel. Jatend piny owacho ni samoro ji nyalo kier, to daher ni mondo mi joma nyisowa ni wakieru nyiswa ka gin gi chung' motegno ni adieri ka okiere mondo piny Kenya odhi nyime kanyakla. Ka kinde yudo ka samoro ka wach di wuok to jood bura mag kweth manok wuok e od bura kata wuok e kama itime twakni. Bende ma nyiso ni adieri oikruok mar keto piny owacho ne gi nyong'ong makare mondo none mondo mi oriere olure e rutera. Ing'eyo wajoma jokristo wasomo muma. Ndiko mar Nyasaye wacho ni kineno kama richo nitie to ringi, flee. Mane kaka muma wache, flee from evil, ringi. We bedo kama ikethe chik kata kama iroche ratiro mar ng'ato, flee. Mana kaka nyo jogewa o walk out ka koro neno ka gika ka ok yalre, gini onge wiye, onge tiende, onge iwe, nyo giwuok. Kata baba nobiro mondo mi ochika ne ite gin gi Kalonzo ka achiel kod Martha Karua to gi Mutua ja Buffalo ma America cha Makau Mutua. Giwinjo ka gini ok yalre yawa. Gima joge wacho opogore gi gima nie ground to opogore gi gima nie file. Omiyo ne giwuok gin bende, they fled. Nitie samoro chuni ni nyaki wuogi, to samoro bende chuni ni nyaki kuongi bedi mondo wapachi bendo winji. Mana emomiyo chiko yienwa kaka jood bura. Yes. Komiti ma intie, ka achiel gi yaw mamoko, machalo Linturi gi. Report majority ema tek president e od bura. But inyalo bet mondo ibi ndik minority opinion mari. Tiende ni wasungu wacho kama ni joma ng'eny biro yudo yorgi, to joma tin bende duondgi. Duondgi be nyaka winji. Tiende ni samoro bende ok onego iring ahinya. Ibeda beda kanyo nyaka dakika mogik mawinji duondi indik report, kata report ni ng'eni kuma dhi onge. Kata mana Supreme Court mane waloyo ng'aneni, waloyo Uhuru Kenyatta 2017. Nitie judges ariyo manobalo kodwa to kendo ne gindiko judgment gi, inyalo paro. Ma bende gisomo. In fact, somo judgment man Njoki Ndung'u nokawo odiochieng' mangima. Inyalo pa ne en buk maromo kama. Ni Njoki Ndung'u ondiko report kata oyiere kaka independent. Nang'o ni tema ni binena kawuono. Ting'e ni samoro ji oa e campaign kombekni. Ma ka ng'at manyo ochung' president ogochoni tinyalo dhi piyo. Kodhi piyo yudo dhweny moro malong'o. E kako we lemo kodwa. To nikech ng'eyo by design ka in ng'ama ja independent moyier mowuok Kisumu, onego ni lemo kodwa ODM by design. Kiapo ni in Mukamba, onego ni lemo kodwa Azimio nikech koro in ai piny mar Wiper. And by the way, jowa mineno nyo yier independence gi ing'iyo nonro gi maber, tiyudo ka kuonde ma giwuoke nyo ker molando en ker ma nyo jogo dwaro. Right. Area ma intieno to kinyal konwa ni tiyo gi nyingwa kose yieri tichaki dhi chikori dok kucho nikech Ruto midhweny. Mheshimiwa